Ere kaka debate mar ariyo sikul nikech ikruok maduong' ahinya ni junior secondary samoro yudo ka onge ahinya e skunde mag primary gionge gi kunde ma iluongo ni laboratories mag timo somo matching kata practicals. To magi gin gik madwarore ni ochak tiege nyithindo gi mos ka giidho kapok gidhi e senior secondary. Sikunde manok manitiere mag secondary ma samoro nitiere kod nyalo mar chiwo tiegruok machalo kamae. Ere kaka jopuonj mag junior secondary gi mag secondary nyalo pogo magine ni jopuonjre mag junior secondary gi oyudo tiegruok mar somo maching mar practicals e kinde ma bende jopuonjre mag secondary ma sani nitiere e klas 9 nyaka klas 12 bende dhi nyime kod tiyo kod mwandu gi maonge ywaruok kata chochni moro amora kata nego chuny moro amora mobedo ne jopuonjre. Kana aneno guidelines manochiw, guidelines ne logo e korka kaka skunde dhi tiyo gi laboratories kata home science rooms ma yudore secondary school mani machiegni kodgi. Kendo ne giketo kaka skunde go nyalo winjore mondo giti gi facilities manitie as a short term measure. To in the long run sirikal onego bed ni chiwo workshops kata home science rooms kata computer labs e skunde gi. Koro en tij sirikal mondo ng'iyane ni to gibro timo nang'o mak mana ni skunde mag secondary mani machiegni to nyisgi ni mondo gi cooperate gi skunde mag primary ma kawo nyithi junior secondary mondo gine kaka ginyalo loso timetable ma miyo ni seche ma nyithindo mag junior secondary dwa tiyo gi facilities gi to yudore e yo mayot ma ginyalo access ni mondo giti godo. Mano chenro manitie gi skunde mani machiegni. Nitie skunde moko ma nitie feeder schools ma dhi miyo skunde moko nyithindo, maybe skunde manigi facilities. Giseng'iyo kwan ma nyithindo manie skunde go monego bed ni ok kal idadi ma jopuonj ok nyal handle. Koro skul ma en feeder school to gi skul machiegni kode nitie kwan ma nyithindo monego bed ni kawo mok kal ma jopuonj ok nyal tiyogo. To ponono ni skul machielo kendo ni mabor moingo nikech samoro ng'ato kaso jonyuol mosainya samoro jonyuol bende nyalo bet ni gombo ni mondo japuonjre kata japuonj nyathini osome skul mancha ne osome cha. Gin ang'o gini ma winjo bed ni koro timore ka skul bor janyuol nyaka ter nyathine skul to odwaro ni an nyathina ni adama ni osom ka samoro nyathi moro kaka timore ga e gwengewa awacho ni nyathina ni dhi som ka neru ma jaduong' Hezbon Otieno to odwani mondo dhi osom kamoro cha to samoro yudi ka kwan koro kalo kacha. Ang'o ma timore ka jopuonj dhi konyo ma nade? Ng'eny skunde gi gin skunde ma nyithindo be ok ninde. Nyithindo wawacho ni day schools ema bedo encouraged as much as possible. Koro iyudo ni transfer to yiene to transfer to ok nyal tim mi ite nyithindo mang'eny e skul kama iyudo ni thuolo ok oromo. Emomiyo mapping nyocho tim ni mondo skunde ma yudore ma nyalo kawo nyithi junior secondary feeder schools to gi skunde ma kawo nyithindo gi onego bed gi perimeter mar kilomita 2 ma ok nyal dhi mabor ne kanyo mondo nyithindo gi kata ka dipo ni nyathini bati midwa ni mondo dhi osome school maybe kaka iwacho no to dwar school kama proximity nyalo bedo machiegni to population mar school ma kamano nyalo bedo ni nyalo kawo nyithindo gi nikech gimwang'iyo wang'iyo availability mar space e classes, availability mar furniture e skund no, availability mar jopuonj nyalo nigi capacity ma nyalo handle nyithindo madhi e skund no. Koro kwang'iyo weche gi skul ok nyal thoro kawa nyithindo nikech koro nyithindo biro lakini ng'iyo ni capacity ma gin godo be ginyalo kawo nyithindo mara.